Jotelo kaachiel kod jogo manitie sekta mar limbe gwenge ma kadhodh nam chumbi onyiso luoro ni sekta no kidek bedo kod ng'ikruok kopo ni josiasa biro dhi nyime kod siasa mag nyaya kwede kod kelo tulo. Magi giwacho bang' mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua semo welo machano timo limbe pacho ka kotuo ni arita kwe sani orochore to chutho nikech weche mag siasa. Joja oko nigi ler mathoth kuok Mombasa. Even our tourists, they are no longer safe in this country. There are just too many goons everywhere. And because hatutaki kuharibu utalii ya nchi hii, I want to call upon tourists to suspend their visit to Kenya until next year. Tumalizane na hii administration, we deal away with the goons and rogue policemen, then ndio mkuje. We want to tell investors, foreign investors, between now and the next election, to stay away from this country. En ote mane ochiw gimane en jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua masani onyuolo paro mopogore to chutho ne jogo manie sekta mar limbe kaachiel kod jotelo kadhodh nam chumbi. Kotel negi kod jatend migawo mar mwandu manie lo Hassan Joho, jotelo go ne jowuok tung' mosuo gi Gachagua magituo ni temo kelo rochruok e sekta mar limbe kadhodh nam chumbi. He began by giving Ronima Summit a very bad name. Then the rail, the Asia that is going to Kisumu. Now he's targeting the tourism industry. And you know our economy in the region is driven by the service industry. But he never criticizes or even attempt to speak around the project that happens in the areas. That is somebody we should ignore. In fact, he should not be anywhere near voters because he is only minding his own personal interests. And therefore we want to condemn his remarks in the strongest terms possible. But then, you know, when you come up with issues that are so hatred in nature, that by killing the economy of this region, you feel that people will end up feeling more destabilized and that votes will go less, and less is truly wanting. Gikoni en midhiero ni sani weche mag siasa item tigodo e kelo pogruok e kind oganda jo Kenya. Sijamsikia kwa mtasari wake akisema kuanzia sasa kahawa isiende nje tena, chai isiende nje tena kwa sababu chai inatoka kwao. Lakini utalii usije kwa sababu unaathiri mtu wa pwani. Kama unaenda rafu tutaenda rafu. Yes. When you touch our uchumi, we will touch you personally. Yes. Because we can't employ the hundreds of thousands or millions of the young people that work in the coastal line wakifutwa kazi. En wach mabende ne osema lich mokalo gi jokanyo e sekta mar limbe. Kokalo e oboke ma ochwoye kogno kod jakom riwruok mong'ere kaka Kenya Tourism Federation Odek Fred, giparo ne Gachagua ni welo matimo limbe pacho ka ok bi e weche siasa kendo ok owinjo rwak siasa e weche mag limbe. Giwacho ni kata obedo ni piem mar siasa en demokrasia, Gachagua ok owinjo rwak weche mag limbe e pogruok mantie kindgi kod josiasa wetene. Giyango ni sekta mar limbe en mise maduong' e uchumi ma pacho ka ma ok owinjo jatelo mora mora ma ohero Kenya bed gi paro mar kethe nikech dwaro mar siasa. Okoni jolimbe mabire pacho ka ok owinjo bed kod luoro kaluwore ni arita margi en gima omi pek ka okwayo josiasa mondo miyogo siasa ma ok nyal hinyo uchumi ma pacho ka. Wach ma kamano ne bende osegi moko kuom jodolo makoro nyiso josiasa mondo mi johore mos kendo tangi weche makidek rocho ngima oganda jo Kenya. Kwang'iyo 2027 anene ka gima podwa nyalo bedo mana gi kwe ka josiasa wamago siasa sani ogo siasa mar oganda bedo gimoro achiel. Kaka jodolo wachung' gi yie gadiera ne kokalo kuom lamo Nyasaye kod tudruok gi kijendewa matindo. Wangeni onge gima dhi timore marach. Kama utalii utaharibika, Mombasa yote itaharibika. Vijana watakosa kazi, mama watakosa kazi, manake utalii Mombasa unajumuisha watu wengi sana. Magi na giwacho ka jagoro e migawo mar limbe ngire Julius Bitok ne bende oseweche makamago kolero ni piny Kenya dhi nyime kod keto maino e chenro mar lombo welo biro e pacho ka lek margi en yudo welo milion 5 kochopo higa 2028 kopogore gi sani makwan welo matimo limbe e pacho ka ne ochopo milion 2.7 higa mokalo. Ukisema unaweza ongelea watu wenu kalao, hata sisi tuongelesha watu wetu wa pwani. Huwezi kuwa na monopoli ya kuongea na watu wenu, lakini si viongozi wa pwani wanaongea na watu wetu. Safaria situjaribu. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.